Kuom japiny, king'iyo capital gain tax nogol from 15% to atamalo matiende ni japiny, capital gain en tax michulo kiuso gimoro, matiende nosetere. King'iyo Finance Bill ma 2023, noket notere 15, but Finance Bill ma 2024 ni ne duoki ang'owa, ne duoki 5, matiende ni japiny ne dhi timo ang'o? Japiny ne dhi benefit. Nitie gik mwaluongo ni special economic zones mane wawacho ni kaka nwang'iyo ni ne dhi idhi keti e counties mondo o spur setting up of industries. Kang'iyo kaka kama ae, Homa Bay, nitie kama waluongo ni nitiere Riwa kama be jatend piny nodhi modhi moyawo ni kanyo endo onego bed ni industries bedo ang'o, set up. Koro Finance Bill 2024 ne wacho ni special economic zones, jok mo set up in special economic zones ma license ne dhi yudo ka ne dhi yudo relief on capital gain tax, eh? Ma machielo en kaka ma my senior colleague owacho ni rental tax mwasebedo ko magi ne gin gik mane ber ne japiny, eh? Kaka king'iyo to kanwang'iyo ne gin agina gik mane gik ma wa pronounce ne gin gik moko 5 ema ne jopiny ogonegi ang'o, ogonegi koko. Koro kaka wawacho ni tang'a mono Dong' chal ka gima mane koro beyogi. Noduoki. Eh. Duog-gi. Mane beyogi. Dong' mano wacho ni koro Ang'a nyinge mono? maloknegi nikech koro Oloknegi nying ing'e ni Finance Bill no mondo jopiny tima. kana dhi ne pap ng'anyo ne giwacho ni reject it in totality. Totality, yes. Koro ang'o omiyo mabeyogi e ma ang' gine? Nikech king'iyo kaka in sani en idwaro ni ng'ato ka ng'ato mondo otim ang'o? Ka in gi ute ichul kawuono, idhi file gago, idhi keto 7.5 koso idhi keto 10 mondo ichul. Nyiche jomoko noseng'eyo manoseduoko piny nang'o. To gi machielo gin kaka penalties ma ni kok ichulo tax on time ang'ane. Ko king'iyo a bigger percentage of gima ne nitie tax bill ni nober. En mana ni wasebedo kwawacho gimwawacho ni kik uket ji matis mondo otim ang'o, ochul gi chulo ang'a ushuru. Watem anena ni ji mang'eny mondo otim ang'o, odonje chulo ushuru ni eni mondo the tax burden obed light. Ok ni kaka in ng'at matimo ang'o, matimo ohala nikech i register for VAT, in emitimo ang'o, in emichulo tax. Osuru. Koso kaka in ja mshahara, ing'adi mshahara ma kata gimigine king'iyo kwadhi e gine mar ma kaka classification mar Mana mapiyo kapok wakayweyo. Mar jo HELB gi eni, eh? Niyudo ka idwaro information ni in gi wuonu gi minu timo ang'o, udak kanye, mondo eh? ging'i band ma giketo. Ma ging'i band ma giketi. Inyalo gima ne jogi okia ni kidhi wacho ni wadak dala, wan gi lo eka 5. Mago gin mwandu. Wan gi assets. dhok eh, giting'e ni ging'iyo ni mae ni ok otimo ang'o, onge to magi are assets, nikech ka in gi dhok 5, in Mano gi imewo. pesa di inyalo uso chak maromo nade? Then gimachielo, Sharon, manyalo wacho en mana ni sirikal onego bed ni communicate, onego nyiswa kane ng'iyo kaka the eco levy kapok samoro chako industries manyalo loso pads kata manyalo loso pampers gieni pod dwaro pesa, eh? Koro emawacho ni create an enabling environment, mi jopiny mondo opur pamba mondo gigi watim ang'o. To koro kikelo tax ni eco levy on pampers, on sanitary towels, to onge ng'ose set up. Wadwa wawacho gi dhogo ni wadwa ni mondo industries otim ang'o, olosi, to onge gimwaloso ma kaka gini. Ang'eyo ang'a moni miyo jopiny subsidies Erokamano ahinya. mondo Masi make maka gi kanyo nikech ang'e ni kanyo koro ema